Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno ka hero paro ni chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumu. Wendo wa kendo daktari wantiere studio ka abomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye, olonye weche mage kata wadonje to kachiel kachiel. Machiegni penj laktar. Erokamano, nyinga Kevin Omondi Wahware, anja Ugenya ma dak Ugunja gie sani, to an daktari e yore mag chiemo, wabero, wathiedho to wagengo tuoche mopogore opogore kalure gi weche mag chiemo. Erokamano. Bero, gengo kod thiedho tuoche mopogore opogore kitiyo kod chiemo. Ma aparo nwanya kwa Ramogi Ajwang ni kinde duto te ok ochuno ni nyaka iti kod yedhe kachiel kod sindene, inyalo tiyo kod yath mar gengo tuoche, inyalo tiyo kod chiemo e yore mag thiedho kachiel kod gengo tuoche. Bende inyalo tiyo kod chiemo mar neno ni ngimani ok obedo kod tuoche mopogore opogore. Kata kamano wantiere kod tuoche mang'eny daktari. Kuom ranyisi wantiere kod jogo ma odak kod kute mag ayaki, kanye kuma dwani mondo mwakete maino kod chiemo makare. Ang'a timorega ne del seche ma ng'ato nitiere kod kute mag ayaki, kato ang'wa donja e weche mag twak wa makawuono. Erokamano, wang'iyo jogo mani kod tuo mar ayaki kata kute mag tuo mar ayaki, to waja wacho ni seche ma ng'ato nigi kute mag tuo mar ayaki, kute gi giwegi ok gin tuo, mak mana ni en gino ma ochwado askeche mag del, mwacho ni CD4 cells. Kwa hiyo sama ng'ato nigi kute mag ayaki, to kinga mare mar del dok ga piny. Rateke mag del ema gengo tuoche mopogore opogore dok piny. Koro gima timore ne del en ni obedo mayom yom, mamiyo tuoche mamoko mopogore opogore nyalo yude sa asaya. Erokamano. Tuoche mopogore opogore nyalo yude sa asaya. Kopogore kod mano bende wantiere kod gik mang'eny madhi nyime seche ma ng'ato nitiere kod kute mag ayaki. Kuom ranyisi wito ratil mar del kotenre kod samoro tuoche kaka diep kachiel kod ng'ok bende kanye madwani mondo mwakete ane kanyo mana matino no. Erokamano. Koro temo wacho ni sama ng'ato nigi kute mag ayaki, rateke mag dende dok piny. Sama rateke mag dende dok piny, yor mondo tuoche odonjne. Koro tuoche gi hinyo del ni gik moko adek. Mokwongo en ni sama ng'ato nigi kute mag ayaki, ba tuoche mopogore opogore sedonjo kuome, chiemo bedo shida kuome, ok onyal chiemo makare. Mar ariyo, nyalo bedo chiemo makare, lakini chiemo ni dende ok ti godo e yo makare, kalure gi tuoche mopogore opogore mabiro neno mbele kanyo. Mar adek en ni sama ng'ato tuo, sama nigi kute mag ayaki, ba tuoche moko gi osedonjo, otiyo gi teko mang'eny moloyo ng'ama kawaida. Koro ka achiel kuomgi en ni chiemo makare bedo matek. Namba ariyo, onyalo chiemo makare, makwana ni dende ok kaw chiemo gi mondo ti godo e yo makare nikech tuoche. Mar adek ni ochiemo makare, dende okaw chiemo ni, lakini kalure gi kute mag ayaki, dwaro mar dende koro ni malo molo ng'at ma ok tuo. Koro kanye ma yore mag chiemo donje. Erokamano. Dino matut matin. Kowacho ni sama ng'ato nigi kute mag ayaki, nitiere gik mwacho ni opportunistic infections. Nitiere tuoche ma koro kawo thuolo mar bedo ni kinga mare ni piny. Iyudo ka samoro ng'ato nigi tuo mar dhok, dhoge otimo ang'owa, oruodho, ok onyal chiemo e yo makare, ok onyal nyamo chiemo. Koro iyudo ka mano chiemo bedo matek. Sama chiemo bedo matek, kwa mfano kuom sama en gi oral thrush no, ok onyal chiemo makare. Mar ariyo, iyudo ka ng'ama nigi tuo mar ayaki samoro en gi tuo mar diep ogoye. Ng'eni sama ng'ato nigi diep, dende ok diti gi chiemo e yo makare. Koro chiemo kendo muonyo lakini otimo ang'owa okala kala. Mar ariyo, iyudo ka ng'ato nigi fever, en gi liet mar del nikech tuo mar diep kana nikech tuoche mopogore opogore. Sama liet mar del ni malo, iyudo ka koro olalo pi mang'eny, dende lalo pi mang'eny, koro ok oyud chiemo e yo makare. Mar adek, iyudo ka ng'ani ochiemo lakini nikech otuo, en gi kute mag ayaki, samoro en gi anemia odonjo kuome ka, samoro en gi tuo mar diep odonjo kuome ka, samoro en gi fever kata liet odonjo kuome ka. Koro ng'ani iyudo ka ang'o matimore, dende koro nigi dwaro mar teko mang'eny moloyo kama kawaida. Koro iyudo ka kar mondo omed kilo, to medo mana lalo kilo. Erokamano. Ma chalga kagima kaka dend dhano to chiel en rateke mag del ma koro rito dend ni mondo mi kik tuoche donje, tuoche mopogore opogore. Kato ka kute mag ayaki odonjo to chal ng'ama ketho kata gima ketho chiend ni, koro tuoche nyalo donja kamoro amora, tuoche kaka diep, tuoche kaka ahonda, tuoche mopogore opogore ma ang' nokel chando. Kati wacho ni kotenre kod samoro adhola manyalo bedo e dhok, chiemo nyalo bedo matek, kotenre kod kaka rateke mag del odok piny, tuoche kaka diep thoro bedo mang'eny mokalo ma ang' nomi ng'ato wit madini mang'eny kachiel kod ratil mang'eny mar del. Apa ni watude maber, wito ratil kachiel kod tuoche mopogore opogore. Mano emomiyo ber ka jogo mantiere kod kute mag ayaki chamo chiemo e yo maber kendo gi geng'o weche mag malnutrition. Kamano. Koro watemo wacho ni sama ng'ato tuo,
oko chiem kare sama oko chiem kare obedo gi malnutrition malnutrition ni bro mede bedo matuo moro nyiso malnutrition gi dholuo ni wanyalo wacho malnutrition en niya ini wuon tiere kiwango kata kilo monego bedni bedo godo kata kidieny mar chiemo monego bedni chamo koro samoro dendi ok oyud madini moromore gi monego bedni giyudo ama samoro ka giyudo matin mogik koro iyudo ka gima onego bedni gino konyo dendi ok okony nikech malnutrition erokamano. Tiere gimoro ma winjo kuwacho ga kaka dhowu ni basic principles of nutrition kata gigo mise motegno mag chiemo ne jogo mantiere kod kute mag ayaki mulno kanyo Dr. Kevin. Basic principles motemo wacho niya achiel kuom gi en ni ng'ani nyaka chiem makare. Mano namba achiel. Matiende ni sama in gi kute mag ayaki dwaro mari ni malo moloyo ng'ama ok tuo koro onego bed ni timo ang'owa ichiemo kare. Mar ariyo watemo wacho ni nyaka imodh pi maler mochwaki kata mothiedhi nikech ing'e ni seche mag dendi ni piny kaka mag dendi ni piny yot mondo mi yud tuo tibodo ka tuoche mang'eny wayudo kokalo kuom pi watemo wacho ni mondo mi wageng' mano kik dhi kamano watem modho pi maler mochwaki. Mar adek watemo wacho ni ng'ama nigi kute mag ayaki wacho ni osik gimiluongo ni instant treatment kik ibed ng'ama ka wi bari tidhi e pharmacy miya panadol ka ikai tichopo e pharmacy miya tinidazol koro iyudo ka ok ibed ng'ama tho nyiewa yath e pharmacy idhi mondo thiedhi ka laktar. Mar ang'wen watemo wacho ni nyaka ibed ng'ama timo physical exercise nyaka ibed ng'ama njawo dende nikech wacho ni sama in gi kute mag ayaki to tuo bro nyoso dendi tachiel kuom yo makare mar chiemo kata bedo gi ngima maber en timo exercise makare. Machielo wacho ni bed gi positive living attitude kik ibed ng'ama koro nikech koro an gi kute mag ayaki wanyalo dhi adhiya gi ng'ata mayudo watemo wacho ni itemo train yourself ipuonjori bedo ng'ama elewa gima en wacho ni nikech koro an gi kute gi we aritra makare kik ibed ng'ama tema pogo nikech wacho ni sama ipoge mang'eny no tinyalo yudo machielo ma ionge go erokamano. Awinjo kwacho weche mag mudho pi maler ahinya nya pi mochwaki waseng'iyo kacha tij pi e del mabende pod wabo medo ng'iyo kapo ni ng'ato nitiere kod diep kachiel kod ng'ok owito pi mang'eny koro nyaka imodh pi mang'eny mabende ang' nokony e rito dendi e yo makare nikech wang'eyo ni ka pi tin e del ibedo dehydrated chandruoge mag dehydration bende wasewuoyo ga e chenro nyome kwa dhi matut ahinya kamoro ka bende wacho ni nyaka ichiem makare ok ang'e ni seche wacho ni chiemo makare itemo wacho ni en chiemo machal nade en chamo ang'o ma en wanyalo wacho ni chiemo makare. Kwa wuoyo kuom kute mag ayaki watemo wacho ni sama ng'ato tuo kata sama nigi kute mag ayaki ber kochiemo kare. Mokwongo ochiemo makare. Mokwongo nowacho ni nitiere gimiluongo ni CD4 cells dongi wacho ni kinga mag dendi onge koro ama gin piny wacho ni mondo mi bed ng'ama ni kare nyaka gibed e kind 380 nyaka 3500 between 380 to 3500 CD cells count kendo ka sama ng'ato nigi piny mar 200 to koro nyaka ikaw chiemo manyalo miyo CD4 cells go timang'owa oidh malo wani nyaka koro idonje kidienje mag alode mang'eny kabisa to golembe watemo wacho ni ng'atno ma nigi kute mag ayaki onego bed ni nigi osiep gi olembe to galode wacho ni ok en sandruok chamo alode bende ok en sandruok chamo olembe ok ni sandi watemo ng'eyo ni cells mag dendi ni piny CD4 cells koro wadwa temo ang'owa wadwa temo konyi. Mar ariyo watemo wacho ni nyaka cham proteins nikech iyudo ka ng'ama nigi tuo kute mag ayaki tuoche mang'eny jadonjone samoro diep odonjo ka sama ng'eni sama ng'ato diyo to olalo mang'eny kabisa wito madini mang'eny nyaka chumbi zinc gini kadhi potassium gini kadhi kwa hiyo ni ng'ani nyaka bed ni chamo chiemo magero del nikech dendi onego bed ni timo ang'owa gero cells moko to mondo mi ger CD4 cells gi mondo kony dendi e kinga mari nyaka ibed ng'ama chamo proteins moromo mano kowuok kuom le kendo kowuok kuom cham bende. Mar adek idwaro teko mang'eny nikech dendi gore gi tuoche mopogore opogore sama dendi gore gi tuoche mopogore opogore in gi ang'owa gi teko mang'eny monego bed ni tiyo godo sama tuo mar diep ogoyi in gi teko mang'eny midwaro sama liet ogoyi in gi teko mang'eny midwaro koro ka ng'ani onego bed ni chamo chiemo matimo ang'owa mamedo ji teko mang'eny. Mar ang'wen iyudo ka ng'ani samoro anemia odonjo ka nikech remo ni pinye ng'eni cells gigo nyaka ang'owa gigo nyaka remo koro wadwaro chiemo manyalo medo ng'ani remo kanyo koro wadok e iron kuma koro wayude ring'o nyaka wayude supplements be monyalo timo ang'owa monyalo chamo. Mar ang'wen watemo wacho ni nyaka imodh pi be maler nikech wacho ni sama idiyono kata sama in gi kute mag ayaki sama dendi dhawo ijabedo gi liet mang'eny fever to sama in gi liet mang'eny to chances en ni idhi lose ang'owa pi mang'eny kuom dendi koro nyaka ibed ng'ama sik modho pi sate kinde munyore. Mar ang'wen nyaka ibed ng'ama chamo modhi be fats and lipids nikech watemo wacho ni yedhe ma jogo tiyo godo yedhe ma gimuonyo moko nitie matuo del koro nyaka ibed ng'ama chamo fats
and lipids. Koro nyaka ibed ng'ama chiembe ochiel maber, kata kiyudo kuome olembe kaka avocado gini be onego bed ni itiyo godo. Erokamano. Samoro ipenjori ni chiemo magero del gin chiemo mage, daktari opimonwa maber mokalo ni chiemo magero del nyalo kuom le kata kuom kata e puodho kamoting'o oganda kata gweno kata rech kata tong', mago gin kidieny mar proteins. Kaeto chiemo mamedo teko kamoting'o kuon, kamoting'o chapat, kamoting'o mchele, rabuon, gik makamago, mago bende dwarore nikech idwaro teko mondo mi ngimani odhi nyime. Kopogore kod mano idwaro fats and lipids bende nikech thothne samoro yedhe gi nyalo toyo del e yore mopogore opogore. To mano kende nitiere kaka modhi bende dwarore del mana matin moromo mondo mi gikushon dendi kata pien dendi bende kowuok kuom gik mang'eny mopogore opogore. Oleronwa kacha ni kaber pi modho nyaka bed ka maler, kik obed abeda pi modho to bed pi modho maler ma kok inyalo yudo pi ma okete chupa maber to chwaka pi kata thidha pi kaka dwarore mondo mi iyud kaka ndalo duto te kinde duto te inyalo bedo kod pi modho maber. Ang'o momiyo watimo magi duto te? Watimo magi duto te mondo mi kata odoko ni ng'ato nitiere kod kute mag ayaki to ngimane pod dhi nyime e yo makare nikech kotende kod chenro masebedo gago ka ani ok en death sentence, pod inyalo dhi nyime e yo makare kichiemo maber, kiritori maber, timadho yath maber kaka daktari onyisi. Yienwa mondo mi wakaw yweyo, ka waduogo to wadhi nyime. Wadhi ng'iyo weche magi ka waduogo. Wadhi ng'iyo kacha samoro ndhadhu olale e dhogi, gimonego bed ni timo nikech onego bed ni chiemo to ndhadhu olale bo timo nang'o. Samoro chuny ok dwar pi, chuny ok dwar gigo manyalo konyi, onego bed ni timo nang'o. Samoro yath bende teri matek, onego bed ni timo nang'o. Kotende kod chiemo mondo mi konyri kik isud kata matin. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals motomoto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gooseberry ni en seher. To ineno kodhi ni, kodhi matingo ni en nyathine. Kare nango marach. Unmake uru. Unomaka kare en richo mane mana timo. Wachna uru. Ere kaka ununyalo make mana kamano. Kare otimo richo mane, wachna uru. Nyeni no ketho chik. Adier, bad bi en wendo kae. Ting'eyo ni ng'ama wendo, wan kae, wakawa mana kaka nyasachwa. Donge badi bi. Nyakwa Ramogi. Joluo ne ogongero ni ng'ol nyalo yudi e wi dongo. Ma ng'ol ma oyuda kaduong'. Nokonyola gi ng'ol. Oyugi Dickson ne oyudo ng'ol e wi dongo. Makoro accept ni en ng'ol chakre klas 8 men 2030. Ng'ol mane oloko ngimane chuth. Osiepe nong'oga. Jafwambo marwa Cynthia Onyango kolonwa matut sigand dak mar Oyugi bang' yudo tich mar ofis tame nikech ng'ol mare. Kaka dhano nong'iya, ajo ni kae kama ok dwar joma chal kama. Tich ariyo ni tarik 3 saa 1:03 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajo ng'ato ak mara rameny piny. Kik bai. This week,
Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu wang'iyo chiemo makare kod jogo mantiere kod kute magayaki mabende kidieny mokwongo ne wawacho kacha ni nyaki chiemo makare, nyaki chiemo maber. Daktari notemo leronwa ni chiemo maber en chiemo mane ok ochuno ni yakobed chiemo manengone ni malo. Oyo en chiemo ma ang' nokel gigo madwarore e dendi. Gin chiemo magero del, chiemo mamedi teko, chiemo ma bende bro miyo dendi gerore e yo makare kaachiel kod vitamins kod minerals mopogore opogore bende mago te dwarore. To maduong' moloyo pi maler mar modho bende nyaka bed kanyo. Daktari ne wang'iyo kata chandruoge kata adhonde ma samoro nyalo beto e dhok. Seche ma ng'ato nitiere kod adhonde e dhoge kotenore kod kutegi to moro chiemo ok nyal donje yo mayot ahinya. Kotenore kod samoro kata chumbi, kata pilo, kata mo, kata gik makama, kata ndhadhu mar chiemo nyalo miyo chiemo bedo matek matin. Ere kaka ng'ato onego bed ni deal kod mouth sores kata rashes mantiere dhok seche mochiemo to entiere kod kutegi mondo miyo konye kata doko ni chiemo ok nyal kalo. Erokamano. Nowacho ni sama ng'ato tuo gi kute magayaki to wacho ni opportunistic infections donjo ka, tuoche ma gitake advantage, gido ni thuolo nitie kumoro koro gidonjo e del. To nowacho ni achiel kuom gi kaka oral thrush ma dho ng'ato niga dhonde. Sama dho ng'ato niga dhonde iyudo ka achiel kuom gi matek en nyamo chiemo. Iyudo ka nyamo chiemo koro tek. Samoro muonyo chiemo tek nikech gino obiro nyaka e dwonde. Koro iyudo ka muonyo chiemo tek. Koro wacho ni sama ng'ato nigi oral thrush kata sama ng'ato niga dhonde e dhoge. Namba achiel wawacho koro gimwango ni energy density. Wang'iyo chiemo ma kata kochamo matin to nigi nutrients kiwango madwarore. Kwa mfano wanyalo wacho niya kakao maembe tarego nus glass nigi ndhadhu mang'eny kata nutrients mang'eny moloyo soda lita achiel. Wacho ni kar mondo imi jatuo ni soda mondo ii godo tang'o mamoni kao maembe achiel tiregne timiyo madhi. Mano mokwongo. Wang'iyo energy density. Ere chiemo manigi teko mang'eny molo wadgi makata kochamo matin to chal ng'amo chamo mang'eny. Namba ariyo watemo wacho ni wagolo spices kana gigo manyalo miyo dhoge lunge. Samoro nitie ng'amo ohero apilo, samoro ohero chumbi mang'eny, samoro en ng'ama ohero gik mimedi mede chiemo gi. Koro nyise ni nikech koro in gadhola ni ok inyal chiemo kiketo gigi e dhogi. Koro watemo keto chiemo bedo flat, wacho ni flat taste. Waketo chiemo ni maonge ndhadhu moro amora momede. Onge chumbi to onge sukari, onge spices. Iyudo ka skari be biro miyo dhoge ni medo kethore. Wacho ni bacteria ohero skari. Watemo nyise ni kochakre gi sani wadwa miyi chai lakini kik ine marach no onge skari. Bang' muda matin ibiro duogo ang'o? Ibiro duogo e skari. Mar adek watemo wacho ni wamiye chiemo mokue. Nikech chiemo maliet be wang' adhondego. Koro ing'iyo ni daktari nowacho ni wacham maliet. Ng'ani koro niga dhola miye chiemo manie room temperature ni 25 degrees. So bede room temperature ok ong'ich to ok oliet. Koro mano ok bi mi adhondege wang'. Ching'e ni sama ng'ato nigi adhola e dhoge timiye chiemo malit bo wang'e to dhi weyo. Namba 4 kaito bende samoro adhonde ka chako bleed chako bedo gi remo. Chako golo remo kod weche makamago. Namba 4 watere ir daktari ochak tiyo gi yedhe. Nikech ing'e ni chiema maonge yath be bende ok kony. Koro temo nyise ni kata kwatimo gigi te wamiyi pi maler mondo imodhi nikech adhondego pi mamor. Wamiyi chiemo maonge gik momede kaka spices. Wamiyi pi maler gi chiemo go. To nyise ni gima ber onego bende chako timo omuony yath machango adhondego. Erokamano. Seche ma ng'ato nitiere kod kute magayaki daktari, wang'iyo kacha ni onego bed ni chiemo makare, onego bed ni modho pi makare, onego bed ni yudo madini madwarore e yo makare. Quantity mar chiemo ma ng'ato chamo onego bed ni chal nade? Kana wachako nowacho ni ng'ama nigi kute magayaki dwaro mare ni malo. Nikech dende ok ni kawo dende
gore pile ka pile gi tuoche mopogore opogore. Koro ni mondo miyo tuo del ni ogo tuo bofaulu maber, nyaka bed ni teko motigodo ni malo, mondo miyo ng'ani oduok pi mane dende molalo kata kokalo kuom liet kata weche mopogore opogore, nyaka bed ni chiemo ni malo, teko mare ni malo. Watemo wacho ni ng'ama nigi tuo mar ayaki kata ng'ama nigi kute mar ayaki onego bed ni chiemo mang'enye matin moloyo ng'ama kawaida. Nimar achiel kuomgi en gi tuoche mogorego monego bed notimo ang'owa madende gorego monego bed nokalo. Koro iyudo ka proteins madhi loso askeche mag del go nyaka bed malo. Mar ariyo nyaka bed ng'ama chamo kidienje mopogore opogore, kik obed ng'ama ochamo chiemo achiel kende. Wawacho ni samoro en ja nyuka gi nyoyo mano konye winjo. Alafu watemo wacho kendo ni ne joma nigi kute mag ayaki ni chiemo maber opogore gi chiemo mamit. Samoro ng'eni kimiyo ng'ato gweno timiyo alot, en obo wacho ni gweno chiemo maber. Gweno chiemo maber, en chiemo mamit. Koro nitiere ber daktari nikech dogo kelo wa proteins mane wawacho ka. Tingeni koro kwatemo ng'iyo gini wacho ni nitiere tuoche mag proteins. To ng'ama nigi tuo mar alot. Koro pok na winjo pod watimo research ka nitie tuo mar alot kelo. Koro watemo wacho ni samoro nyisi ni cham alot, ok ni alot en mar jomodhier. Koro en keto gi mondo ging'e ni sama nigi kute mag ayaki idwaro antioxidants kaka koro mawuok e alode golembe nikech dendi onge kinga moromo. Koro mondo mi kik kansa gini donje kata tuoche mopogore opogore nyaka icham alode mang'eny mana achiel. Watemo wacho ni ng'ama nigi kute mag ayaki samo chiemo kik okos alot e chiembe, kik okos olemo e chiembe. Mar adek watemo wacho ni jogi sama gichiemo nitie kuma dona ler kamatin en ni gisiko ni appetite onge sijui chunya onge chiemo. Watemo wacho ni sani nitiere yo mopogore opogore nyalo thiedho godo ng'ama chal kama. Ni appetite ni achiel kuom shida ma jogi ni godo. Koro watemo wacho ni dhano kaka koro in gi senses abich donge. In gi sense mineno godo, in gi marumi ming'wecho go, in gi madhogi. Wacho ni tem tugo gi senses gi e chiemb ng'ani. Uyudo ka ng'ani nitie harufu moro mohero, ketne harufu no e chiemo no, kik imiye gima dumne marache. Nitie chiemo kaka ni mondo nene kokele san, miye wang' no mondo nen go. Kik ibed ng'ama toka chiemo no kwere te ama miye tugne gi gino mondo ne. Mar adek sense of touch en ni kik imiye gima poth kokodwa, miye food of the right texture. Mar ang'wen mabang'e ni samoro ber to joko tiyo kode ni yo mathum. Wacho ni samoro ni ng'ato chiem mondo yieng' miye thum madhi mos. Nyaka na kendo kata beats moko madhi mos, kendo ng'eni gino galo pache to ochiemo to kia. To sama imiye thum marokni to winjo ka chunye ojok piyo. Koro ni en music therapy. Koro ang'eni en tich matek matin lakini keto ne ng'ato thum yot moloyo timo ang'owa tere osiptal. Erokamano. Kar thum marokni kanye ma odwa mako dhoga matin kech jomoko be moherera thum marokni. Okang'eyo theory mantiere tok thum modhi mos kachiel kod thum marokni. Iwacho ga awinjo ga kamano ile milonye weche gi ni kaporo ni en thum marokni kata madhi mateka to kako dhi matek ne kaka ng'ano bro chiemo mapiyo piyo to gimoro bro wuonde no se yieng to samoro chiemo okorome to ka en madhi mos to onyalo yware ko chiemo mos moyud moromo e dende. Okang'eyo ine ming'eyo kata kamano manwa bro teno gi kidi. Adwani mondo mwang'e ne kendo chandruok machielo ma jogo mantiere kod kute mag ayaki thoro ga bedo godo. Wayudo kacha ni ndhadhu mar chiemo lal, appetite lal, mani senyiso kaka inyalo tim. Tende ni nyalo tugo kod gik mopogore opogore, rangi mar chiemo chal nade, suya, smell, kaka chiemo ni dum chal nade, kaka inene nikech wacho ni appetite mokwongo biro kaka chiemo chal, presentation kaka chiemo no chal kod weche makamago. Kaito bende wayudo ga ka samoro ng'ato owito ratil kotere kod weche mane wawacho ka to dwani mondo mi omed ratil to medo ratil pod tek matin. Thothne nyalo med ratil nang'o Dr. Kevin? Watemo wacho ni ratil nyalo lal kaluwore gik mopogore opogore. Namba achiel onyalo lal kaluwore ni chiemo michamo okoromo. Namba ariyo nyabedo ni chiemo michamo oromo to dendi ok ti kode. Koro yo mar ariyo mar lalo ratil en ni ichame to dendi okotiyo kode. Namba adek lure ni michamo no energy intake mari gi expenditure ok balance. But ni ichamo matin to dendi tiyo gi mang'eny. Koro gimokwongo manyaka wang'e ni ang'o mamiyo kilo ni lal, ang'o miyo komed kilo. Ka en bedo mar chiemo kata intake to watemo ng'iyo ni ng'ani koro chiemo kiwango machal nade. Samoro ok oyud moromo. Watemo wacho ni ng'ani lalo kilo nikech chiemo mochamo tin. Koro wakawo to wang'iyo ni ere kaka chiemo morome mondo cham. Mar ariyo en ni ochiemo to dende kawo moromo. Koro magi underlying factors mo treat wathiedho tuoche go. Samoro ng'ani diewo. Ing'eni sama ng'ato diewo kata chiemo ok otimo ang'o ok oyud moromo. Samoro ng'ani nigi TB kata fuolo. Samo chiemo no ok timo ang'o ok donj kuome. Samoro ng'ani ni kata gi constipation iye omoko.
koro chani yani omoko kada dhi chukoro ngeka kada dianga chiemo koro lalo kilo kalure gi del moko kawo chiemo wathiedho the underlying factor ang'o momiyo dend ni okaw chiemo ni mar adek en keto ng'ani mondo ng'e ni chiemo te beyo nikech nitiere ng'ato be manyalo koso chiemo ka en kute mag ayaki kalure gi pressure samoro stigma oluor aluora ni koro gini oyuda ka amuonyo yath kiango koro ineno ka sandruok mar paro no kata dangni mar paro miyo ng'ani loser alalo kilo mang'eny koro temo wacho ni ber kwa keto gigi kue kata environment mar kue mondo sama gichiemo to gibed gi kue koro achiel kuom gi ni wang'e ni be chiemo mochamo oromo namba 2 ben gi tuo moro amora e dende ka manyalo miyo chiemo no donj kare mano wathiedho mar adek ben gi kue mar paro koro gin weche adek madongo emonyalo tiyo godo mondo kaka ng'ato medo kilo ang' ni yena mondo bedo kichen matin kamoro ka iwacho ni samoro ng'ato nyalo chiemo to seche mochiemo ochama chama moromo to del ok ti kode kaka dwarore ma nyalo biro kotinde kod gik mopogore opogore kuom ranyisi dakwa mondo micha ni ang'o manyalo miyo ng'ato bantiere kod kute mag ayaki ochiemo to chiemo ok ti e yo makare debe ni ang'o motimore dende debe ni gin infections opportunistic infections mani wacho ka koso debe ni ang'o matimore momiyo chiemo to ng'ato chiemo to ok donji ok ti e del kaka dwarore kamano achiel maduong' mogik en opportunistic infections kaka wacho chande samoro maduong' ne sana sana diarrhea diepe idoko ochiemo to kalo namba 2 mabe nyalo bedo ka wach ni drug nutrients interaction ng'ama nigi kute mag ayaki muonyo yath pile pile injo to wach ni yadh samoro yadh ni ok interact maber ga ng'owa gi chiemo mana ka no wacho ndalo machon cha ni ng'at kikawo chak biole nyuka omit e dhok lakini ok okonyi e dendi nikech calcium gi iron tima ng'owa bind kodo ka samoro ng'ani yath motiyo godo regime motiyo godo mamuonyo bind chiemo koro watimo wacho ni koyudo kachal kamano to dhi to iloko ne thieth mopogore samoro yath motiyo godo ok miyo nindi injo koro ng'ani kokosa nindo gotieno mangima ok onyal chiemo godo chieng' kech ool koro temo wacho ni yedhe machal kamagi omuony gokinyi mondo kochopo gotieno to nindi koyudo ka samoro nutrients drug interaction be nyalo miyo ng'ato ok ti gi chiemo e yo makare picha ni aneno ka en picha moting'o alode aneno koting'o lembe aneno koting'o njuke kaachiel koda ka kothe aneno koting'o cereals bende kamoting'o bando kang'eyo kanene maber kaachiel kamoting'o gik moko kaka mogo picha ni idwa ni wapuonjre godo ang'o daktari picha ni watemo puonjre godo kidienje mopogore opogore mag chiemo mana ka nowacho ni ng'ama nigi kute mag ayaki dende dwaro mondo changi dende dwaro ni mondo go tuoche mopogore opogore kilo be dwaro ni mondo medre koro king'iyo chiemo ni ma wuon en yath kien mana ka nowacho kwa chako ni ok ochuno ni nyaka ilos dendi gi yath kwang'iyo kata no kantiere chiemo magero del wacho ni gin proteins mang'eny kabisa wantiere gi mago mowuok kuom cham kaka koro oats go wantiere ka gi chiemo mopogore opogore man gi vitamins vitamins konyo e geng'o tuoche mopogore opogore gikonyo e gero kinga kumoting'o broccoli alode kande tido kaka moro ka broccoli mani malo ni en alot ni en gi vitamins lakini en gi proteins be injo koro mano bed gi animal proteins wantiere gi mo mano wacho chande good fats wantiere kuom avocado wantiere be gi antioxidants mwaburo yudo kuom pilipili hoho ma green no gi marakwar no wanti gi vitamin A be waburo yudo kuom kaka machunga no to gi gik mopogore opogore koro watemo ng'eyo ni chiemo ni onego bed ni sama ng'ato chiemo ok ni cham gi te lakini onyalo yiero achiel e kind gi achiel kachiel erokamano thothne twage gi gin twage makonyowa to kang'iyo ka bende daktari wantiere ka kod kidienje mopogore opogore mag olembe koro kang'eyo ni olemo ma nyalo bedo ni en machunga to nikech pogruok koro nyalo miyo gipogre mana ka dok chien kaka rabuon wantiere kod rabuon makabondo wantiere kod rabuon samoro ma Migori ibodo ka moro en purple moro en rachar moro en ratong' debede ni rabuon gi bende wantiere kod nutritional values mopogore opogore to mane manyalo bedo maber kang'iyo picha ni wantiere kod machunga ma iye kwar wantiere kod machunga iye ratong' ok ang'eyo ka pogruok mar rangi e kidienje achiel mar chiemo nyalo miyo nengone kata ratinde dhi malo kotendo kod weche mag nutrients koso wantiere kod olembe mamoko kaka berries mabende thothne waonge godo e gwengewa mag kaluo koro kang'eyo ni kaka ma waonge godo gi to wanyalo supplement gi mage kaachiel kod penjo mapenjo ni lokruok mar rangi e chiemo achiel bende nyalo kelo lokruok e mar madini mantiere e chiemo gi to ponono ni nitiere thothne lokruok mar madini gi chal nade erokamano en adier makare ni wantiere gi species wacho ni species mopogore opogore mag kit chiemo to en adier makare ni pogruok mar rangi nigi pogruok mar madini adwa mi kwa mfano afuoto watermelon
melon kisega chame ibiro kan tie moro ma iye kwar kabisa to tie moro ma iye biro rachar. Rakwar cha nigi skari mang'eny moloyo rachar. Koro ing'eni samidwa miyo ng'ama nigi tuo mar skari kwa mfano ama ng'ani nigi tuo nigi kute mar ayaki to en tie gi tuo mar skari be iye ka. Koro biro ni samidhi nyiewo afuoto kata watermelon nyiewo ma iye biro rachar moloyo ma iye rakwar. Koro ka concentration gima nowacho mokwongo chande energy density kata nutrients density opogore kaluwore gi rangi bende. Nitiere machunga matoke ratong kabisa to nitie matoke biro majan. Mana ratong kabisa nigi vitamin A mang'eny moloyo matoke biro majan. Koro nitiere samoro kidhi tido ka ng'ato nigi kute mag ayaki to en gi shida mar vitamin A samoro wang'e koro konen maber ama samoro dieo idwa ni mondo imiye vitamin A. Ibiro nyise ni kaw machunga matoke rakwar matoke ratong mogik moloyo mamoko. Koro en adier ni pogruok margi bende nigi mo mopogore. Kwa dhi kuom avocado, nitie avocado ma iye biro ralum to nitie ma iye biro ratong. Ratong cha nigi mo mang'eny moloyo ma biro ralum. Koro mano e pogruok ma nitie. Tapani mano bende paronwa ni seche ma samoro intiere kod variety inyalo yudo gi duto te. Inyalo neno kaka itugo kodgi kawuono cham ma iye chal kama kiny cham mondo mi tema yudo madini duto te madwarore e seche magidwarore. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo chiemo makare ne jogo mantiere kod kute mag ayaki. Daktari opimonwa kacha ni seche machielo ogore piny ma en rateke mag del tuoche mang'eny mopogore nyalo donjo. Seche ma tuoche gi donjo iyudo ka del tiyo matek kata del dwaro teko mang'eny mondo mi ogore kod tuoche gi. Tok mano kende del bende tiyo matek mondo mi dendi operate kaka onego beni operate pile. Tiende ni nyaka ichiem makare kata nyaka jatuoni ineno chiemo makare. Toko chuno ni nyaka bed chiemo manengo ni malo to nyalo bedo chiemo manengo ni piny tinyalo yude to entiere kod madini makare. Okang'e ni nyaka kama giko nitiere gimoro ma diher mede kapok wadhi okang' machielo. Gima diher mede ni kik wane ni jogo manigi kute mag ayaki gin gidwaro mang'eny to mako nano wang'e ni dendgi wuon ema gidwaro mang'eny. Koro watemo wacho ni seche ma wachamo chiemo gi kata seche ma wamiyo chiemo machal kamae wang'i mokalo dend mwaneno, wang'i obwongo wadwaro nutrients ya, wang'i ich wadwaro nutrients, wang'i oboy wadwaro nutrients. Koro wang'i beyond the physical monyalo neno. Kaito bende moro wanyalo medo mana matin Dr. Kevin ni wati kod chiemo mantiere e alworawa. Kapo nono ni dwaro madini kaka mar protein inyalo yudo rech kata dak e nama, inyalo yudo mena, inyalo yudo wiyo. Kapo nono ni onge inyalo dhi e plant based tene ni inyalo chamo kothe kaka oganda kod weche makamago. Itiyo gi gino mantiere machiegni kodi mar loyo lweny mabende watemo mondo waked godo e studio ka e chenro mar penj laktar. Yenwa wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Wabong'e kacha kaka onego bed ni ng'ato dil kod jago no mang'o ahinya mantiere kod kute mag ayaki. Gin chiemo mage monego bed ni imiye mondo mi okonyre to gin chiemo mage monego bed ni bedo godo mabor. Tok mano kende wantiere kod yedhe ma ji tiyo godo bende. Inyalo yudo ka samoro yath nitiere kod side effects kata yath ok dhi gi jatuo maber ahinya mone chiemo kod weche makamago ere gimonego bed ni timo. Kaito bende wabong'e weche mag supplements mago gi moko mathoth e kidieny mar adek nyakora Ramogi Ajwang' kik idhi mabor kata matin kik isodi. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. Jina naitwa Brenda Njiraine, nimetoka Laikipia East. Nimekuwa nikicheza JetX kwa muda mrefu. Nashinda kidogo, nitoa naekelea ingine. Hii wakati nikaekelea 200. Nikangoja after imefika 1.3 make millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na Shabiki.com. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lam. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Akiinua hakuna takaye
Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. Ang'o mosetimore ne joma ne ochwe Uganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ji abicho to bang' chiel mar kidi ruombore kuom gi gweng' ma Jomvu e kaunti ma Mombasa. We demand the immediate revocation of the board chair directed to remove the Dagane from this position. The action of the board chair appeared to serve the interests of a few individuals rather than the greater good of the hospital employees and the patient. Chenro mag thieth obedo gi ng'ikruok e osiptal ma Kenyatta University ka jotije ywak e midhiero mokwako tijgi. Skuma wiki nyocha wapidho kae kamuneno malachni. Waneno kodhi te. Lal mwayudo kanyo ting'o kothe, mbolea, to gi inputs duto te mwatiyogo koriwo koda ka labor. Pong' mar aora Mayala okelo midhiero mar ola ka jopur mabondo bende ywago lal maduong'. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kidieny machielo mar chiemo makare kod jogo matiere kod kute mag ayaki. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kata weche mag wito ratil, chiemo makare, tiyo kod chiemo mantiere kod gik makamago. Kidieny ni kaka nasingo ni adwa ni mondo mikoro wang'iyane kaka inyalo deal kod jatuo ma samoro nitiere kod ng'ok to okochiem maber, ere kaka inyalo deal kode mondo mi ochiem kendo oyud madini madwarore. Kanye ma wantiere kanye mwachak godo. Erokamano. Nowacho ni ng'ok kata diep en achiel kuom tuoche go mang'eny kuom jogo manigi kute mag ayaki. To wang'e ni sama ng'ato ng'ok nyiso ni chiemo ok odonjo makare. Samoro chiemo to ng'oge kaka en no, samoro ng'oge bang' seche moko 2 ama saa 1. Koro temo ng'iyo ni ere kaka dwati gi ng'ama chal kama. Achiel kuom gi ni ng'at ma ng'ok kata ng'at ma ng'ok chando onego bed ni wang'iyo texture. Wang'iyo texture en gwar mar chiemo mwamiye. Watemo wacho kaka lakteche ni ng'atno ma ng'ok ok ber kimiyo chiemo mapoth. Ok ber kimiye gi maslai michiemo mapoth mabiro miyo chunye bedo malem. Koro itemo ng'iyo ni ng'at ma ng'ok migi chiemo mong'akore mono mokwongo mondo kik ging'ogi. Mar ariyo tem mondo imigi whole grains. Wacho ni chiemo moregi gi pote manigi fiber maber nikech mano biro bedo ma ok bed mapoth ne lewgi. Koro ng'ama nigi tuo mar ng'ok kama inyalo ne chiemo mag mogo monya nang'o, mano bende nyalo konyo. Nitiere bende remedy moro mwatiyo godo ma en tangawizi. Wacho ni ng'ano mosiko kaka ng'ok sate imiye tangawizi to nyamo amirego ne gi piti miang'o omadho. Digi biluongo ni ginger roll e tangawizi kanyo manyalo miyo ng'ato koro ok timang'o, ng'ato koro ok ng'ogi. Mar ang'wen en ni wamiyo gi cautious feeding. Cautious ni niya kik imithung'e gi chiemo dichiel matek. Ni kod ing'eni en breakfast owach ni mondo icham gini te itieki. Ing'eni kod en salanja idhao ne ni chune godo. Wach ni wabedo patient kod watero gi mos. Koro imiye matin to yueyo kamano mondo chunye kik timang'o, kik bed malem. Asto katieko kik imiye chiemo mang'eny gi spices. Watemo wacho ni arufu no kende oromo miyo chunye bed malem otimo ang'owa bong'ogi. Koro itemo bedo ng'at ma sama itedo ibedo as simple as possible. Wacho ni chiemo kaka en cha we otem bedo gi taste neno. Ka ne en ring'o kata ne en njugu kata ne en nyuka we sama jatuo chame to winj taste mar ring'o no. Koro
itemo mondo kik gine. Gima daktari wacho kanyo ni en medo ndhadhu mopogore opogore e chiemo. Moro nyalo kelo chandruok nikech samoro nyalo ting'o chuny ng'ato ahinya, to itemo mondo mi imie chiemo mong'akore kik obed chiemo mayom ahinya, mano ne jogo mantiere kod chandruoge kaka mag ng'ok. Kaito bende ipimonwa kacha ni ka pono ni en gimoro mating'o chunye, tem ing'i yo machielo nikech chiemo ng'eny kama ting'o chunye nyaka bed nitiere machielo mok dhi ting'o chunye, koro mago ema iyudo kaka inyalo konyori godo kode. Mwantiere kod yedhe ma ji tiyo godo daktari, yedhe mag TB kachiel kod yedhe mag makoyo kwiri mag kute mag ayaki. Yedhe gi nitiere kod side effects mopogore opogore, ma bende iyudo nitiere kaka nyalo chwado del, ma bende ang' wayud kaka wanyalo repair del kod chiemo makare. Kanye kama wantiere Ero kamano wantiere gi regimens mopogore opogore. Iyudo ka ng'ato nitiere first line, ng'ato nitiere second line, yedhe mopogore opogore. Nadier ni yedhe gi kaka gituto del opogore. Kwa hiyo ka samoro nitiere mak ng'ato muonyo to iluongo ni insomnia, onge nindo. Koro ing'eni ko muonye gotieno to ok onyal nindo gotieno, wetende en ang'oa, en oneno the whole night, kochopo godiochieng' pod oneno. Koro temo wacho ni mondo miyo ng'ani kik mondo nind gotieno, omuony yadhni gokinyi. Kosemuony yadhni gokinyi, nikech yadhni kelo koso mar nindo, obeda godiochieng' mangima moko nindo mondo nind gotieno. Nikech sama ng'ato koso nindo, appetite bende jalal. Nitiere moko makelo chuny mar lemno, nausea. Iyudo ka sama omuonye to ng'ok birone. Koro temo wacho niya, omuonye 2 hours kapok ochiemo, ama omuonye 2 hours after chiemo. Nikech ko muonye e dier chiemo kae to chunye bolem botimo ang'oa, bong'ogi. Nitie moko bende makelo diep e winjo. Miyudo ka sama ng'ato osemuonyo to ka koro iye kalo. Koro mago watemo nyisogi ni omuony 2 hours after kata 2 hours before. Mar ariyo oti gi zinc makonyo e gino koro kik odieo mang'eny. Antiere moko be makelo dang'ni mar paro, hallucination. Koro matemo nyiso ng'ato ni in muony makidhi nindo mondo pachi odang' ni timo ang'o, iyue e nindi. Mondo kichiewo gokinyi tichiewo ka in gi miluma mar chiemo. Ero kamano. Ilero nwa godo maber mokalo. Wantiere kod yore mopogore opogore ma inyalo ber godo chiemo. Ne ji duto te kachiel kod jogo mantiere kod kute mag ayaki. Kuom ranyisi kaka mok kuon mag duka nitiere kaka gibedo fortified. Kata chiemo mopogore opogore nitiere kaka wamede ga teko. Manyiso ni inyalo chamo chapat, mano mana ranyisi. To en chapat mokaw gimoro kaka budho omede, tiende ni omed nengone, omed gigo mayudore e chiemo no. Onyalo bedo ni en nyuka, to en nyuka ma samoro okaw simsim, okaw njugu, okaw tiende ni en nyuka to en whole, en chiemo ma full. Nitiere kod protein, nitiere kod carbohydrate, nitiere kod vitamins kod weche makamago. Mulwa kar bero chiemo kata medo teko mar chiemo. Kachiel kod ranyisi mag chiemo ma inyalo med teko gi kod kaka inyalo med teko gi. Ero kamano. In samo wuoyo kuom ng'ama nigi kute mag ayaki, achiel kuom bende wacho ni samoro chiemo mochamo tin mok rome. Samoro chame moromo lakini i dende ok kawe koro kawe matin kaka dwarore, ama samoro tuoche ma en godo gi miyo gini ok tie dende makare. Koro mane wacho ni ber mondo fortify, ber mondo imede teko chiemo ni mondo ti kode. Koro iyudo ka chiemo mopogore opogore nitie kaka imedo teko. Kwa mfano wanyalo biro kuom mogo mar kuon, mwamedo iron. Iyudo ka ng'ani kan mondo dhi omany iron kuom chiemo mopogore opogore, iyudo ka en gi mogo mar kuon ma okaw iron to mede. Koro sama biro bo chame to iyudo ka en gi iron no. Moko be nitiere miyudo ka ng'ato okaw kata kaka nduma to rego, kose rego to meda ng'oa, omede vitamin A. Koro iyudo ka samo chamo nduma chande, ochamo carbohydrate chiemo magero del, lakini vitamin A bende nie iye ka. Moko be iyudo ka samoro ng'ato oruwo nyuka, kose ruwo nyuka to kawo njugu omede. Koro ing'eni medo njugu ni mano medo fats e iye kanyo, to medo proteins be. En chiemo achiel lakini oting'o gik mang'eny e iye. Koro atemo wacho ni kamano e yo manyalore to ber moloyo, nikech iyudo ka kichamo kata chiemo matin to gin gichiegni gik moko duto te midwaro e chiemo no. En tuak mantiere kod nengo mang'eny mokalo, ageno ni iwinjo weche gi. To bende kata jogo mantiere kod kute mag ayaki kende daktari donge. Kata ji duto te nyalo fortify chiembi, nyalo mede nengo mondo mi e chiemo achiel tiyudo gik mang'eny mopogore opogore. Koro ka watieko chenro ni wang'e ni kaka wanyalo improve nutritional status wa ma kaka oganda ahinya e gweng', nikech waneno kaka piny chal gi lak seche gi yore mag nweng'o tek. To ka yore mag nweng'o tek, mantiere kod oganda mantiere kod kute mag ayaki, ok ginyal yudo chiemo e yo makare, kata chiemo ok nyal chopo ni e yo makare mondo mi giyud madini gi kaka dwarore. Ere kaka wanyalo balance, ere kaka wanyalo kete kare, kata doko no tek kama to
madini oyudre kaka dwarore, chiemo oyud kaka dwarore, yath bende muony kaka dwarore. Erokamano. Watemo wacho ni achiel kuom yo mayot mogik en ni wati gi chiemo ma wan go. Wachak gi ma wan godo kapok wadhi e minyiewo oko. Kech moko kaka brokoli, mago gibeyo lakini chuno nyaka wanyiew gi oko. Koro wachak mondi gi chiemo ma wan go. Koro iyudo ka samoro in gi nyaodumbi moro, in gi nyandumani moro, kata nyaomuogo moro, mage maber kwachako godo. Mar ariyo watemo wacho ni watem pidho chiembwa wawegi e puothe wa wawegi. Watemo wacho ni bed gi kitchen garden moro matin. Kech ing'eni sama ng'ato nigi kute mag ayaki, gharama jadhi malo. Ting'eni kidwa chako nyiewo skuma, inyiew kitungu, inyiew gharama koro ng'eny. Koro iyudo kaka in gi nyapuothi moro matin e bathe kanyo, jomoko bende kata ka in e Nairobi tipidho kata skuma e koro gunia. Koro iyudo ka mano timo ang'o, oduoko ni kiwango piny. Mar adek watem pidho kata kaka gwen gi, iwinjo. Gweno pidho ok en gharama maduong', ok oduong' ahinya. Kanyo ing'eni biro yudo gweno no, tiyudo nyaka gi tonge be e kanyo. Mar ang'wen watemo wacho ni yie ni jogi tuo gin gi kute mag ayaki to yie ni mondo wakony gi acceptance mano be is part of nutrition ke sami kao ng'ama nigi kute mag ayaki timiyo kaka ng'ama nigi gharama to kata no wuon chiemo ne dhi bedo matek kamano. Aero line no mokalo wang'i kaka wanyalo dagi kama wantiere. In gi nyakrundu ni moro matin ket alot, gibed kidenye mopogore opogore mag alode, inyalo bedo kod diendi moro kata dheri molo, nyalo mi chaka, inyalo bedo kod gwendi moko, nyalo mi tong, nyalo mi ring'o, kod weche makamago tibiro ka ngimani bende thoro bedo makare. Kopogore kod chiemo, en yore mage kendo ma oganda wanyalo konyore godo mondo mi chiemo ni bende donje del yo maber, kata kapo ni ng'ato tiere kod kute mag ayaki. Waseng'eyo weche mag chiemo makare, wang'eyo weche mag modho pi, wang'eyo kacha weche mag bero chiemo kata keto chiembi mondo mi obed mapek, wang'eyo kacha kaka inyalo deal kod adhonde ma samoro ntiere dhok, mago duto te wasemulo. Kopogore kod chiemo, bende nitiere yo machielo mag jogo mantiere kod kute mag ayaki nyalo medo bero godo ngimagi mondo mi koro en koni gi koni. Erokamano, yore nitiere mang'eny ma ginyalo bero go ngimagi. Achiel kuomgi en hero osiptal. Mane ma wachako wacho ni ng'at manigi kute mag ayaki kik ibed ng'ama ohero nyiewo yath e pharmacy. Ni wi bari inyiewo yath, idiewo inyiewo yath, ifuolo inyiewo yath. Kech ing'eni kinga magi ni piny, ber mondo idhi mondo chek ni ang'o momiyo ifuolo, ang'o momiyo idiewo, kata ang'o momiyo ing'ok. Mano namba achiel. Mar ariyo, nyaka wabed joma timo physical exercise, nikech ing'eni exercise tok nyiew. Onge kuma ibiro nyisi ni nyiew exercise mar siling 50 unless idhi e gym. Lakini watemo wacho ni bed ng'ama jawo dende, nikech chiemo kende ok rom, samoro ichame bichame excess, bochako mi bedo obese, ibedo gi kilo mang'eny mokalo, ratil mang'eny. Koro tem mondo inja dendi. Mar adek waher joma ohero puonj, puonj machal kaka magi. Iyudo ka itemo puonjo mopogore opogore, isomo gik mopogore opogore, itemo manyo ni to kawuono ang'o ma iwacho kuom kute mag ayaki. Koro mano be konyo, kech many dwar ng'eyo mang'eny. Kech ibodo ka ng'eny ji odak kuom myths ni kitimo ma to kute kitimo ma tido kamano ok ni kare. Mar ang'wen wabed joma dak e yo makare. Watemo wacho ni social living. Iyudo ka ng'ato kisebedo gi kute mag ayaki, kako sandi no pare ngima nyawadu. Kik ibed ng'ama ni koro aseyudo koro we apogi. Koro ing'eni sama itimo kamano wacho ni inyalo dhi tichak iduogo gi strain mopogore ma ionge go. Koro iyudo ka kendo koro in gi burden mang'eny moloyo. To mogik atemo wacho ni waher Nyasaye, nikech en ber ni sama wahero Nyasaye kamano to character be lokore to wadak ngima makare. Ma inyalo wacho ang'o daktari? Ma cocktail koso wine. Kaka wajawacho ga ni kong'o ok en chiemo. Wajawacho ni chiemo en gino ma kitiyo godo to bero dendi kendo medo keto obet makare. To gimoro amora ma is harmful kata mok mi med nutrients e dendi ok en chiemo. Watemo wacho ni kong'o sami madhe en gi calories mang'eny, teko mang'eny sana, ma bro miyo igo nduru molo kata kaka okoni gigo nduru. Inyalo chikori moloyo, ama samoro iyudo ka ng'ato wuotho gi kore to koth chwe teno kowinji. Koro ing'eni mano gimok inyalo wacho ni en chiemo, kech ka en chiemo doketi ibedo mose. To nitiere tuoche moko ma samoro ka in gi cholesterol mang'eny e dendi, daktari nyalo nyisi ni madh glass achiel ama ariyo. Nitie such cases. Mago to ntie ok watamore, nitiere sama kod daktari nyalo prescribe ni kong'o, wacho ni kalure gi madh wine machal kama kuom kata dwe achiel, lakini koro ok wach ni kech ondik ne ng'ato achiel kori kube kendo nyaka changa kanyo gi busa te gi gine. Koro mano atijawacho ga ni kochopo kor ka tiyo gi kong'o to we daktari wuon emotimo ang'o mo prescribe. Kaito bende mana kaka wacho ga pile pile ni nikech oloko kaka pachi tiyo, samoro ka isetiyo kode to wibro wil kod monyo yath e seche mowinjore. Kisewe moki monyo yath e seche mowinjore ang' no miwa chandruok. Seche ma osemi chandruok no bende wibo wil kata gi chiemo wibro paro ni yeng' to kiyieng', kato koro gik mosebet kwa wacho ka gi duto te chal
ka nono nikech okichiemo makare, okimuonyo yath, okimodho pi, okiexercise nikech wiyi no wil, nikech koro wiyi no wilore nikech nitiyo kod kong'o. Omiyo inyalo weyo kaka mano to tema mondo miwe mana kinyalo. To kapo nono ni ochuno ahinya to tem mondo mi imadhe e yo ma responsible. Daktari, wach mogik miweyo wagodo. Wach mogik en ni bedo gi kute mag ayaki ok en tho, en gima ji dak godo gi sani. To kopogore gi yath maduong' mogik en chiemo. Inyalo muonyo yath kaka daktari onyisi biti kodgi pile ka pile, lakini kok ichiemo makare to pod ibiro mana dok chien. Koro gima duong' mogik en chiemo, kasto yath, kasto ngima makare. Kod ero Nyasaye. Kod ero Nyasaye. Erokamano. Nyaponi ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kod namba ni mar simu? Gie sani antiere Ugunja, mano Siaya County, atiyo gi The Hanas Medical, to atiyo online be Wealthy Health Nutrition Consultancy. Koro kinyalo manyowa inyalo e namba mar 0708 250 306. Nono abiriyo, nono aboro, ariyo abich nono, adek nono auchiel. Erokamano. Akaw thuolo ni maduoko ni erokamano mang'eny. Ibiro kendo wago mbaka. Kendo ageno ni puonj ni ok odhi nono, ageno ni ji mang'eny dhi yudo lokruok kotenore kod chenro ma kawuono. To kik irit ni nyaka inyiew chiemo kamoro, inyalo ng'iyo nyakrundu ni gik mang'eny, chiemo makare nyalo wuok kanyo mondo mi ngimani obed makare. Dr. Kevin, erokamano. Erokamano makende ne team maduong' momiyo chenro ni obedo kaka en. Ni kik wiwil ni ngima en mwandu. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.